kama wacho ni apenje ni chakre baba tho en chunye pok oywe inyalo konye nade? Ing'e ni Ka pod, watieko, kiwacho nende wachni pod piny numu. Pod lit numu. Ma ok onego ng'ato chandre kata kapo noyudo koywak kata koyudo kapod obagni. To mana kaka awacho, aparo ni ka awacho mogik, ni kiyudo ni ok inyal chiemo, ok inyal nindo malong'o, ok inyal timo gik monego bed ni itimo mondo ngimani odhi mbele, to koro nyaka idwarie kony moro ma molony matin. To sani to pod numu. Pod numu ma kata kapo ni buogri seche moko ka in kata kamoro, nikech ineno kaka sani koro media koro oketo baba gi gik manotimo, speeches moko, kiyudo kiywak kata kibuogri gi ywak, ok onego kawi kod paro ahinya. Nyaka ndalo ni maromo kama. Iwacho ga ni inyalo ywak kamano nyaka higa. Nyakwar Ramogi, inyalo chako kawo okang' mar ng'iyo ni kopo ni odhi alanda ahinya otami gik miwinjo ka jalony Lois Okello wacho, tinyalo bedo gi penjo. Kineno ka in ng'at manyalo wuoyo gi ng'ato, achiel ni en achiel kuom yore mag golo wach e chunyi, kata kuome kimiyo ng'at machielo nyalo duogo kuome, nyalo duoge kaka yath ma chako changi. Koro mano ema mondo mi tim. Erokamano ahinya Lois Okello kuom yudo thuolo mar biro jaocho.